Yeah. Mano bende makele penjo machielo nikech ka wang'iyo higa mar 2023 sani wantiere higa mar 2025 ji 175 mano hinyore e kinde ng'anyo mag Azimio pok ochul. Yeah. Buche mag chudo ma ichwale dogi owinjo bed ni gikawo thuolo malomo nade kaber nikech adiera ng'ato kochakore higa mar 2023 nyaka sani dong chunyi nyalo kata ol bi wach ni yawa we koro awera godo kalure ni osebudha ahinya koro wacho ni mano koro wawe no osedhi kamano seche moko sirikal oseng'ado nok nyal chula. Adier ni gigo seche moko nyalo budho. Awacho ni okonga yugi gini mane oiny kinde Moi nyuche kochul ka wayudo katiba manyien mar higa mar 2010. Yeah. To kes Azimio cha nikech Azimio ne party baba Raila Odinga en ma otero kot mbele ng'anyo ben manoluongo momiyo nawacho ni ke pacha taparo ni kes cha nonego bed ni ose dhi ir Attorney General mokwaye settlement ma kes no bedo settle mondo bed kaka ranyisi. To nitie moko bende matindo tindo ma ok ne onge ji mang'eny kaka mar Azimio no. Nitie kijana polis nonego Bungoma. Nosechule ma kes ne nodhi appeal. Osiepna moni Peter Wanyame mane ochung' e kes no. Ko nitie moko makalo through the slips ma ok mak wang' nikech en an individual case. Kaka mar Pakistan cha no winje within an year. No injure 2022, 2023 waseyudo judgment. 2024 waseyudo judgment. Kendo wasedhi appeal. Mo appeal no bendo osewinji. Wageno ni ka court oduogo nikech sani court odhi recess. Court of appeal dhi recess dwe mar 8. Wageno ni koduogo to waboyudo judgment e case no. To judgment no kowuok inyalo ti kode kaka template mondo odhir godo mbele cases moko gi. Ko budho to nyalo budho. E gimo miya wacho niya ka nitie gimiluongo ni settlement ma otim administratively to odhi piyo nikech okiti gi thuolo e court. En gima MPs chiwo resolution. Osiepna Kaluma gini mane pale bunge sani chiwo resolution. To giluongo mbadi to ginyiso mbadi ni supplementary budget to Attorney General approve and then jogo bedo compensated. Kipacha mapani mag gik moko momiyo ODM nodonje sirikal. Koro diera nono ka gigo ok timre. Onge ng'ama wuoyo kuom gi to ne gin gik moko apar mane nyiswa ni magi gik momiyo odonje sirikal. Ni sani wan rusa wayueyo but jowa mosehinyore bendo nego bed ni chulo sani. So kowuok e side mar sirikal onego bed ni odhi piyo to kotere court to nyalo budho matin. Lakini binyisowa bende ni wills mag justice ni dhi mos.